Nekora mojwang kama chielo sikun primar ma Loramoru okbiyaw kata doko ni moko kuom sikunde tiyaw kawuono. Ma en kaluwore gi muko mano ma otim kod riwruogno mano mar KFS. Otieno ma piny orugodo chieng' ngeso ka giwacho ni sikulno ne ogere lo mano moket tenge ne bunge. Jonyuol ne oyudo buok bang' yudo ka klese kachiel koda kaudi mag jopuonj ne omuki apoya nono. Apisas mag KFS yango ni yangore nochopo kar kanyo gi geche madongo kod loche ka japuonj maduong' ma sikulno Joseph Kiprop wacho kanyo ni muko no en lal maduong' ahinya ne sikul. Bende olero ni gisebedo kacha ka gitiyo e bwo chike ma sirkal oketo. Owacho ni sikulno ne ochaki gi mise mano mar jiwo kwe kendo tieko gwandruok mosebedo e alworano. Kutengeneza watu, yani watu isome, ujinga iondoe. Sijui ni kazi gani hii. Sio shule peke yake. This is a polling station. Hii ni polling station imepigia mpaka president kura. Hii ni polling station imepigia mpaka MP kura. Hivi leo inasemekana labda imekaa kwa forest between shule na hizi vitu zingine zote. Nini ilikuja kwanza kama sio shule? Wanafunzi wale tulikuwa nao walikuwa 85 wote. Kuna PP1 wanafunzi 32, alafu PP2 wanafunzi 26, alafu grade 1 wanafunzi ni 20, alafu grade 2 wanafunzi ni 9. Na kama serikali wanakuja kupomoa, wanapeana notice kuambatana na sheria. Sasa hii wanakuja kupomoa usiku na kuiba vitu na kupasua vyakula. Unapasua chakula na kumwaka vyakula ya shule.